Mabende wadhi go nyime kod lero wechego eko mopogore opogore. Ahinya to nyaka ne sirikal eri mar loch gwenge bi okenge mage ma oganda osegoyo, ahinya to rowere gin okenge mage ma bende gisegoyo to onego bed ni gimedo hawo tiendgi maromo nade. Erokamano Justus. Ok en kuoth, en adieri ni jatend piny owacho biro bedo ka chieng' ngeso koyawo SGR midhi ger kowuok Naivasha obiro Kisumu kaeto odhi Malaba. Koro ma Kisumu ne wan gi tungni gi. To ne ok inyal wuok miwuoth e streets gi. E chieng' moro ne antie miwuoth e streets gi. E chieng' moro ne antie The Vic Hotel. To Vic Hotel. To ne staff ok nyal dok ot for a shift mondo giduogi. Wan be kwawuok nwawuok godhiambo tiyudo ng'at ma onindo piny osechak gundhe odhi mbele. I think nakalo nan Moroni, nan Chemelil roundabout, yes. Nadonjo e kor gweng' kanyo. Nayudo yawa yawa sani kidhi nyaka Sindo ndara iloso maber kidhi kuondego. Mano is goodwill from sirikal. Mopogore gi mano en ni pod nitie fuok. Fuok mantiere en ni nitie jowa mantiere e sirikal. Kaka jotend migepe ndara madonjo kor gwenge. To mopogore gi mano en ni ndara madonjo kor gwenge. To mopogore gi mano en ni japiny gombo winjo much sirikal machiegni kode. To koro mano e gima otamo ng'eny jowa mawacho ni wantiere broad based niya. Wan kaka joma ni malo. Martha Karua be nowacho ni ne entie kod thuolo no ero mane otiyo kod Migosi Odinga kendo joluo nohere kinde mane otiyo kod Migosi Raila. Nolalo Odinga kendo joluo nohere kinde mane otiyo kod Migosi Raila. Nolalo dwar, dwar, olando dwaro mare mar bedo jatend piny owacho kokwayo ni joluo en dwaro mare mar bedo jatend piny owacho kokwayo ni joluo en kinde mowinjore. Jatend duond buch no ero mar DAP Kenya Migosi Eugene Wamalwa ok odong' chien kowacho ni sani koro lombo malich mokalo duond buch siasa no ero mar ODM mondo obed kod getwak. There were reasons why we worked together. We have shared values. We have shared principles, democratic principles that we have defined. Unajua, many of you, ingawaje jamii hii imetoa wasomi wa kila aina. You have heard here that Mama Emily is a member of LSK. And so power to transform our people. So Nyakacha, I want to plead with you. Go for power any day. Don't be lied to about opposition. Dhok mabende ne osir machiegni kod wuon welo jaod bura no ero ma Nyakach Migosi Adumo Owuor. Na tutakaa kwa hiyo broad base. I want you to assure the president I'm one leader. Gini gi nyong'o gini osetimo, gini gi nyong'o gini osetimo. Jaluo set pace timo. Jaluo set pace mar politics mar Kenya. Koro ok wanyal bedo ni mar politics mar Kenya. Koro ok wanyal bedo ni e yiero madhi timore en ni Justus. Ji ok ong'eyo ang'eya. En ni Justus. Ji ok ong'eyo ang'eya. To ni piny Kenya ka ji dwa winjo niya to jowa ma jo to ni piny Kenya ka ji dwa winjo niya to jowa ma jo Kanyanam to wach Kanyanam to wache ang'o. Yeah? Chon niwinjo ka ji penjo niya to Raila